nyalo chalo nade ka iwinjo weche gi mag ng'eyo ni kos mane man gi chiro. Iwinjo kanyo ni ka idongo tida bedo mana pilot, ida bedo daktari, ida bedo nurse, ida bedo jafuambo, ida bedo gik mopogore opogore, ida bedo ja ohala, ida bedo gik mopogore opogore. Ng'ato penjo ni yiero sani jok mawuok dhi timo finance gidhi kwano pesa ng'a? Pesa mane ma gidhi kwano? Kata magi magidhi bedo kata ka gitimo accounting, omenda go ni kure. Ng'ato penjo ni sani moko chak tim nyaka gi mbui. Tich pod nitiere kosoyo. Mondo japuonjre obed kod ng'eyo gi courses mopogore opogore mantiere. Wawinjo kacha mano kuom ranyisi matimore kacha Rapogi. Gintiere gi chenro mopogore opogore ma jopuonjre tudre kod jopuonj magi kata toka gisetieko weche gi mag bedo kacha e skul mar sekondar. Thuolo nitiere bende ne jowa mondo mi gibede kod tiegruok motelo ne yiero course mondo mi ging'eyane matut. Ok ni itieko tieka form 4 to giming'e ni kokibedo engineer to idhi bedo daktari, kokin daktari tero adhi adonje puonj kacha. Samoro donje puonj to wach ni aya puonj koro ji opong' ji ng'eny. Tich ni kanye puonj skunde bende nitiere kar kacha monego bed ni ndiko ji. Erokamano ahinya Cleophas an kendo awacho mana ajiwo Dr. Yo no owacho adier nikech dwe mokalo ne an Rapogi nikech nyiso ni wan gi DOS margi nyiso ni gimedo tiegruok kuom mbalariany bende ma oko mana kaka nawacho ni chamano aduoko erokamano. Koro ng'eyo ni mana kaka ng'enyne gini en gin gik moko ariyo sana maduong'. En gima koso ng'eyo makelo gini, to mar ariyo bende mana kaka wacho ni placement criteria yo miluwo miketo go jogi e mbalariany. Nikech kaka inyalo hero course kaka ong'isi no, to gik moko adek go ma owacho ni ma KUPS ng'iyo mokwongo en ni to nafas gintie maromo nadi e university ka. Mano anyalo jiwo nyithindo ni kidonje mbui mar KUPS asti ng'iyo higa mokalo, tibiro neno higa mokalo kaka nyithindo noketi to gi kaka gimwaluongo ni class appoint ne en. Koro ajiwo ga nyithindo mana kaka nawacho kane an kacha. Mokwongo lu herani gi gimidwa timo. Kik ilu ni an nyaka bed mana university kata tek kata dhi mana timo tiji ywecho to an nyaka bed ka. Nyaka ing'i gimidwa timo. Koro anya wacho ni rango nonro cha pod nitie thuolo ka nyathi osedonjo sani wuo mondi sani ma nyathi ikre mar donjo ni. Sama nyathi ikre mar donjo ni wanyalo ng'iyo, onyalo wuoyo gima odwa timo ni, onyalo range jok moko ma bende timo gini, onyalo wuoyo kata wede gosiepe gi maybe jomoko monene gweng kata estate kama gidake. Opimo sani koro nego bed nyathi wiye chio sana kendo gi janyuol kata janyuol kuma tiye kabe ni en janyuol matiyo network koro luonge network. Koro gima okwongo en network tudruok ma in go mondo ing'e into gigi dhi nadi. Mar ariyo inyalo ng'iyo kaka ng'isi nitie mbui moko mag mbalariany kata kiweyo ma Kenya ka sana king'iyo mbalariany ma oko gin koro gichiwo information mang'eny e gigi. Koro gigi inyalo yudo be mbalariany to bende kata ma Kenya ka pod inyalo yudo gi. To kaka nawacho kana biro kama okalo cha ka koro wan gi career service office wani nwa decide ni nwa ni ok wabotiyo go mana kode ne nyithindo manika to koda nyithindo mani oko. Koro iyudo namba moro kata ka idirect ji mbui wakacha kigo namba ne namba ma toll free en namba mok charge to ipenja to gipimo ni koda ok ochuno ni nyaka be ni biro donjo kanyo. Koro aparo ni bende ka jo mbalariany moko bende nembni nitie e mbui inyalo gocha tipenjo ni gine en course ni